government nikech kene somo Daily Nation mabende na mi nonro mar Nyakwar Mgajwang' moko kuom jod bura bende tipo mag bende no pedh kanyo mano kaluwore kod bura mar odiochieng' manyoro bang' ka jagoro mongirore migawo mar thieth Erick Mutai nochopo e romo mago mag jod bura e gwenge mag Naivasha. Milo Odhiambo wacho ni the PS has the vision but implementation is a problem. Kete tim weche motenore kod okumba manyien mar Shani iwacho ni nigi achiedh nade. Wacho ni my suggestion is that if this shift fails after 6 months we go back to NHIF. Aneno ni kaluwore gi pache kaka jaod bura Milo Odhiambo. Poneno ni okumba manyien mar shift ni biro bedo karem chwalo kata na chopo dwach oganda ma pacho kae. Oganda ma pacho kae odoga e okumba manotiyo godo mano mar NHIF. Peter Salasia to ni SHA is just a scam that needs to be abolished. Nikichocho ni jotuo mantiere kod tuoche mag tama, nitiere tuoche mag kansa kinde mamoko, gisebedo ka gido midhiero ka gidhi e suptende. Kopogore gi mano jod bura mopogore be nitiere ka Kimani Chungwa bende wacho ni presentation mar Mr. Abdi shows that either those implementing shift lack the capacity or are not qualified. Koro nitiere bagni makoni kod kocha mabende osebedo ka dhi mbele gi okumbani wakili. Bagni yo mar SHA ni iluongo ni teething problem. Makati ngini nyathi ka chako wuoth, samoro gore piny, samoro lokore ataro, samoro potiende yom. Kora pare ni yom mantiere kuom SHA ni sana sana ndalo ni ni gini pod en gima pod en kidoro. Makata jogo mochake no bokia kore to bokia atache. Koro wanyalo gimiyo gi mana the benefit of kik wase ahinya samoro obiro bedo gi ber moro mbele ka nikech koro mae gima pod chako ana wuono kalonye weche machalo kamagi to gima nyalo wacho ni kineno wabunge nyaka jogo manie sirikal nyaka jatend kweth maduong' e bunge matayo weche mar sirikal Kimani Chungwa ka wuoyo kako wuoyono nyisi ni thuolo donje ko kendo ka kidwa gol thuole koni nyaka sirikal koro non malong'o to seche mapok gi nono kaka thuolo donje ko jogo manigi kech jogo manigi lit jogo mahinyore kabisa jogo manigi tuo mok nyal kony gin jopiny emomiyo an anyalo wacho ni seche ma SHA ka pod opuonjore wuotho kata nyono piny pod en kidoro kaka en kidoro ni bende sirikal nyalo bedo gi aput moro mabathe ma inyalo tayo go wechegi mondo kik jopiny bed kod ywagruok kod muodo lak. Mane gima nyalo wacho gibed gi gimoro miluongo ni alternative nyabathe moro kata ora be jabaroga nyabathe moro matin manyalo konyo jopiny e seche ma pod giloso kaka gidi nyalo tayo nikech iyudo ni yore mag chudo yore mag kata kwayo osiptal okera ni to seche mibiro gi SHA card ni to gichako nang'o to gidhi yudo pesa gi nang'o ibiro ri jopiny mang'eny biro hinyore kabisa kendo sirikal biro bedo gi thagruok maduong' kuom yudo support mar jopiny nikech ka ichopo koro e ngima mar dhano koro ok nyal yudo thieth kweth mar dhano e Kenya mangima koro ka chieng' gidok gidhi kwa gibiro kwayo kuro nang'o ng'ato biro penji kan nyathina nyotho nikech thieth onge to jogo ido ni pod gine magigolo pesa kendo pesa ing'ade kiwango mamalo machon makata kigo kwandi adiere higa achiel kaka ana wuon ido ni e higa achiel achulo pesa makatin tok tin ne lufu kata mana 200 to ka dhi e od thieth ido ni pesa ming'ada kata ka ging'ada kata ido kata ka otanda en pesa mathin moloyo ndi gik ma SHA ok nyal timo koro mi adwa ni sirikal weche ma Milo Odhiambo wacho Peter Salasia Ivo Bara Anthony Kibagendi Faith Gitau nyaka jatelo maduong' mar sirikal e bunge gingi malong'o permanent secretary miluongo ni technocrat jogo matayo wechegi gidhi gibed piny malong'o to ging'i nyaka weche mag corruption ma pesa jopiny nyalo lalgo kata ma osiptende mopogore nyalo koso yudo pesa kaka gisethiedho jopiny. Aparo ni wach no iro makare okumba mano mar SHA nego beni rieye mar mondo mi jopiny jotuo oyud konyruok makare nikech okumba makama osedre nitiere kod ng'ikruok malit en ni nyanya jogo eko mabende nitiere kod payslip omenda ming'ade wiye kwana tamalo 2.75 ing'adi omenda mathoth to kidhi kata ne od thieth kacha ng'ikruok pod nitiere bang' ng'anyo mabende jatuo no iwacho ni Grace Mulei no ng'anyo godo log tich mano mar Afya House bang' ka no ng'anyo kana jatend migawo
mano baraza na nitiere kod romo gi jofwambo ne odhi momake wach mabende osebed kiseyo. Kata kamano Harry Kimtai mabende jagoro mongirore bu migawo mar thieth to nowacho ni koro bura ma kamano ibiro bed ka iwito oko. Koro wan kaka jofwambo, wan kaka jopiny wang'wa nitiere kacha mar neno kaka okumba ma kama ibiro bed ka irieyo. Kopogore gi mano nikech